Ni jakom IEBC Wafula Chebukati okoni en kod chirni tich ma osetie duolno en mano maler kendo onge kod ang'e mora mora. Chebukati oloso kane gichiwo report mar kaka ne gisetiyo ahinya to yiero mokalo. To kaka jafo mar Walter Nyambaga koro lero nwa jotend duolno to wacho ni nok mar omenda mosemiyo chochni moko noneno e yiero mapiny ka. Ka odong jumbe adek to jakom duol mar IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati dhi rutaya. Chebukati koni en kod ngai mar bede apisi kuom thuolo mar higni 6 kendo pache ok chandre kata matin ni wuok apisi. Ka ochung' kar tiende ni ne otimo tich manyangafu tayo yiero mar 2017 kanyakla kod yiero mar 2022. I've served 6 years as a state officer, and I believe I've made my contribution. So I have no regrets. And I believe that whoever comes in, it's an office that requires a lot of listening, a lot of understanding, and more especially, one must have thick skin. Eka oloso kinde romo mar goyo kogno yiero mokalo. Romo mane okelo kanyakla pisi matayo duond buche mag siasa pachoka. Motelne kod Anderito. Chebukati okoni rem mane obetie kinde mag yiero en kalore kod rem mar omenda. Kendo jiwo serikal mondo juol pok mar omenda ne duolno. Mar IEBC mar chopo tijgi makare. I wish something was done critically is the issue of funding. We were funded for the 2022 election. We got funding in the last year of election. That made it very, very difficult for us to run programs. IEBC okone dwaro nitiere mar chogo chik machiwo teko ne apisi matayo duond buche mag siasa mondo kund duond buche mar chwalo listi mag jokanyo ne IEBC ndalo 120 motelo ne yiero. In the membership list submitted within the stipulated timeline. Political Parties Act that enabled the office of the Registrar of Political Parties to manage the process efficiently. If you belong to a party, then you believe in party system. If you don't belong in the party system, you believe in independent. Kinde romono, duond buche mag siasa osoko duol mar IEBC kata obedo ni duolno mako chung' motegno ni negitiyo tich makare bago yiero mokalo. Kata kamano gikone report mar doyo yiero mokalo biro konyogi timo lokruoge kuonde mane remo betie. We need to know how can we address that thing. Is it urgent that we have to address these issues now, or is it mandatory that the report has to be launched and move on without these key members, without the players? I therefore beseech you to put the country before your party affiliations, even in this forum. By doing so, the results shall stand the test of time and Kenya shall prosper. And be in a position to put together a document that will guide the commission as we prepare for 2027. Ka odong mar ndalo machuok kendo jakom mar IEBC Wafula Chebukati wuok e apisi tarik 17 dwe manyien. Chebukati koni IEBC ne otimo tich makare kendo jiwo commissioners mabiro kawo thuolo mar tayo IEBC mondo ke demokrasia nyime. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi pod